Safina party mundo gane wache mag siasa mantiere kaendi, lakini kapok warito Willis kaendi Charles, wachaka nigi weche mag thieth makoro timore sani ni. Jopiny ne bago ng'anyo kawuono kende wach mar SHA. Giwacho ni SHA ni ok ti, jotuo mag kansa wacho ni SHA ok konygi. Jotuo juma mokalo bende jotuo mag HIV bende ne wacho ni SHA ok konygi. En chenro mane makoro sirkal ni godo mar loso gigi kaka ng'ama loso e National Communication Center? Eso ka ero kamano. Gimiluongo ni SHA ni norube en gima konyo ji te, levels te. Inyalo paro ni ndalo mancha wan gi NHIF. Gima ne timre ni sana ne en gima ne konyo jok mondik tich. Emane ing'ado pesa, emane chulo. Koro gimiluongo ni injo ka ji wacho ni SHA SHIF. Ji ok nigi proper understanding ni SHA en ang'o, SHIF en ang'o. SHA iluongo ni Social Health Act. Social Health Act ni onyuolo funds ang'wen. Social Health Act onyuolo funds adi ang'wen. Fund mokwongo imiluongo ni SHIF, Social Health Insurance Fund. Eno chalo gi NHIF cha. I contribute to kise contribute timi insurance mari mar health mari. So SHIF chalo gi SHA. Pogrok mar SHIF gi SHA en ni SHIF gi NHIF. SHIF gi NHIF en ni NHIF kani chulo tirito dweche auchiel koko chak tiyo. To SHIF to kichulo to immediately ochako tiyo. Pesa mabedo contributed bende NHIF ne minimum siling 500. My minimum en siling 300. But podi wacho ni obro bedo modernized. Mondo wabed gi means testing system. Mibono ng'oni kata nitie jomoko mawuok e areas moko ma siling 300 no ginyal, but ginyalo contribute siling 100. To because insurance en gimi pool resources, nitie feeling ni jok moko makore wacho ni mondo sirkal ochul negi ka. Kata ng'ato nyalo chulo 100 o ng'ato nyalo chulo siling 50. Ingen siling 100 kuom ji milion 10 mok nyal chudo en pesa di. En karibu siling 1 billion. Ineno. So, kiwuok e SHIF, to koro SHA ochako nyuolo gimiluongo ni primary health care. Morube ni chiedhogo ji e dispensaries, to gi health centers. To primary health care ni rube ni en free. So primary health care ichulo gi budget mowuok e parliament. Morube ni en budget mar billion 53 rube ni sirkal keto kanyo mondo chak chulo ji ma free. Asto wan gimiluongo ni emergency critical and chronic illness fund. Midwaro ni ji kaka jo kansa miwacho go critical and chronic illness go. Ka SHIF ne cho insurance ne cho rumo. Rube ni koro sirkal chako chudo ne kod fund ni. Fund ni sirkal nyocho kete billion 88. Koro wan gi SHIF, Social Health Insurance Fund, wan gi Primary Health Care, wan gi Critical and Chronic Illness Fund to kod Emergency Fund. Asto wan gi gimiluongo ni Development Fund. Morube ni chiwo pesa mi develop go dispensaries. Kaka neno CDF develop primary schools cha. So king'iyo chenro mar SHA, Social Health Act, kwa wuok NHIF, en chenro maber. Tabu ma entie en ni onge nyathi minyalo nyuol to chako wuoyo kata chako ringo. Because ineno kaka nitie funds ariyo, Critical and Chronic Illness Fund en pesa mawuok e Treasury direct. Primary Health Fund ben pesa mawuok e Treasury direct mondo ji onwang' thieth ma free. Omiyo it will take time. Mar ariyo, idwaro ni mondo Social Health Insurance the Social Health Insurance Act promote ni mondo ji oti gi digital, ji oti gi lwetgi. E timang'owa biometrics mondo weche ma jok moko inwang'o ni timo fake claims kik bede. Ineno kata mana kanyo cha gini ochakre, nitiere ka president wacho
ni somewhere in Kikuyu kaya ketho go tinong ka ng'at achiel ni ong'ad tiende ndalo 10 to mago te gin claims ng'at adi achiel ka gitiyo gi gik moko kaka fingerprints and so on. Such things ok nyal timore. To asto be kendo President nowacho nodwa giketo gine ing'eni wadwaro nyaka ibed gi internet and mano non ka remote areas sani sirkal struggle mondo ket nyaka ilongo nango oket satellites mondo jo obed ni nyalo access. Omiyo nitie infrastructure mang'eny mabro enable SHA mondo ti. To remember the universal healthcare ok en gimo chakre sani. Kibaki ne en kode e manifesto mare ne dwa time, Uhuru ne en kode, but gin gik ma niga lot of teething problems ma kokin ng'ama strong ibo winjo ka ji mang'eny bro wacho ni president ne dako time sani ne do time koseyudo second term mondo kik affect his second term, but the president feel ni so be it, because after a short while ji bro neno the benefits of some of the risks motek and mane kaka SHA operate. Okay, I don't know, don't